Mana ka gilure ka nyaka rom nyaka watiek gi kato bang' odoga ne studio kar ka wawinya network kod paro mano magwelo mane studio kae. Wachak gi mano ma Homabay. Iluonga ne Edward de. Siasa manjore ni gima kele en mana jotendwa makaluoka. To gikele go yuma nikech ng'ato dwani en kore ka ng'ato pingo tichwade. Ka ng'ato pingo tichwade. Wan siasa mar njore ikelo nikech jogi bedo financed. To finance nyaka wuok from somewhere. But security nitie no ng'eni ka ngisetime gimoro kedhi kucho to en mantie to take cover. Mane gima tego nwa siasa mar njore dala ka. Mondo nengo tiek siasa mar njore. Security system madala ka motel ne gire mondo molo. Onengo gititijigi. Kiko bed influence gi weche mag siasa. Eros inadhiambo. Homabay County. Adak shauri yako. Gima timore momiyo nego bende tieko siasa ni. Nyithindo mag youth dwaro shortcut e pesa. To jasiasa ka jasiasa kobiro dwano ti kodgi. To nyithindgi to giwe oko. Koro gima nego bende tieko ma en mani jasiasa moro amora mobiro ni dwa tiyo gi jo youth. Ing'ade makata siasa kata kar chung onego bende kiko chung. Mar ariyo, jasiasa ni onego bende kata kochako siasa ne okwongo report. Josiasa ni odwa time gi yo mane? Odwa time gi yo mar kwe to koso mar kwe. Nekech kata samwa ntiere ni nitie josiasa moko mose okawo guns magin nyithindo mok di school magi use kata nyithindo wadwa ni mondo gidhi school ka an ja clan lady clan elder. Nitie nyithindo moko ma sani we dropouts from the age of 12 to 2019. They're not going to school. So we need, not even those josiasa go, kata jok man wadak godo area, kao nyithindo kitiyo godo, kaka protections magi. So we need to stop this in our area here in Shauriako, especially in Shauriako. Siasa masani okethore kaluwore gi koso tich. Yudhewa mang'eny okoso tich, miyo nyal ti kodgi. Koro ana kwayo yudhewa mondo mi owere gi obed mabor gibed tenge gi yudhe, gibed tenge gi josiasa makelo koko. Omiyo nyaka wabed joma riek, wadhi e tijewa mapile kigongware maintain gwachi mondo mi kik yudi ke sami inyori to in ma ikela sara ne odi ke samoro ine breadwinner e ot. Omiyo ana kwa yudhewa duto ni wamak tijewa matek nikech siasa en gima biro to dhi. Nyinga iluonore Yamuka. E piny luo ka ne gini ne pok otimore ka ne Raila ngima. Josiasa njore makoro sani ji negore ji betore ni. Mana nikech josiasa tiyo kodgi ka ng'ato osefil ni idhi yombe koro tiyo gi guns mondo otam ji kik rom gi jasiasa ma ji ohero. For example, moro notimore recently, mano din ne orengo koa Sindo. Morengo nokodonjo e chuny town ka. Koro ok wamor wa condemn wachno kabisa. Ok morwa. Anyalo advice gi ni mondo kik ti kodgi josiasa. Nikech adieri ok en gima ber e piny ma luo, wan joluo no luoro remo. Ok en gima ber kinego nyathi wadu nikech jasiasa moro achiel ok ber kabisa. Odhi bedo marach kabisa. Aneno ka josiasa gi dhi nego yudhe ma pod inade tek gidhi nego te ma kene ko wadhi dong' nade. Anya akwayo Raymond Omolo no awinjo kosewuoyo e Ramogi. Akwayo ni mondo o implement gima nyalo konyo